Cynthia, in korka kori kaka jasiasa mabende wantiere godo kae. Josiasa emosebedo ka wuothe kuonde mopogore opogore ma pacho ka kendo wacho weche ma ok ni kare, kendo weche ma iwacho ni ka ok onon kendo ka ok ong'i e yo makare to nyalo keto piny Kenya kama rach. Gisani kama wachopeni wantiere kama chalo nang'o, Cynthia? Joyce, ingeni kata twak mikelo wa kawuono ni. Wan kae nikech kwang'iyo Kenya sani, we are headed in the wrong direction. Ma wacho ni it is a dangerous direction. Nikech ingeni sani wachomo yiero mar 2027. To ka wasechomo yiero kamae to wasefwenyo ni kendo senenore alanga ni language ma sani josiasa wacho ose change. Ok en language moro makelo jopiny kanyakla mondo kel weche moko mag dongruok. Sani josiasa osebedo ka wacho weche moko ma they are there to divide Kenyans. Kwa winjo weche ma josiasa wacho kaka moko refer others giluongo gi ni takataka. Moko nyiso gi ni gweng'wa ka okunyal chope. Moko nyiso gi ni stand deal gi jomoko accordingly. Moko wacho ni luongo jo piny moro ei part mar Kenya kae ni joka rabuon. Koro ineno weche gi ok gin weche moko mabeyo madang' wawach ni nitiere dongruok moro maka jomoko wacho to gidhi kelo. Koro Kenya is headed to the wrong direction and action should be taken. To action no